mokwongo mana kaka nanyisi seche ka wan wadwaro ni mondo ngima wa improve ngima mag mond liete. Mano gima duong' kabisa. Mar ariyo, wadwaro ni mondo mond lietegi gibed treated marom kaka jomoko bedo treated ka. Nyithindgi giyud nafas mar puonjo nyithindgi e skul. Kendo nyithindgi be mondo som, nikech Dr. Raymond Omolo man PS odongo kaka nathi kich, odongo gi mamagi kende. And samoro ong'eno chopo kanyo nikech Nyasaye, ochopo kanyo nikech lamo ma samoro mamagi ne lamo, and dongo gi chiliel kata dongo kaka nathi ma idongo gi mama ukende ok ng'is ni mbele gik moko biro bedo marach. Nitiere samoro jomoko ma kikonyogi kaka samoro wachulo negi school fees gi, one day we hope ni some of them biro bedo biro bedo kama Dr. Raymond Omolo nitiere, moko be wang'eyo ni samoro biro bedo kata ker mar Kenya. Yeah. Wadong' gi dakika 2 kamae. Wachni mane mogik madiher jiwo godo oganda ahinya to mago ma bende mond liete odak e kindgi. Oseno ka mond liete moko kale matek